Rumbi mar let gi kuyo kwako gweng' ma en Koiperian e ward ma Angata Barekoi bang' yudo ringre japuonjre ma nyako ma gred 9 masomo e sikund primary moro manikono ka obambi kendo onegi. Masira no notimore ne japuonjre no mane dhi timo penj mare mar donjo e grade mar 10. E kinde no jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo bende noyango kenge mag geng'o midhiero e kindegi mag penj. Elizabeth Ajode miwa ler mar wachno. E odiochieng' mogik mane itimo penj mag KPSEA kod KJSEA en kuyo e gweng' ma en Koiperian mayudore Narok bang' jamaundu moro mapok oyangi monjo bambo ma ocho nego japuonjre manyako ma gred 9 masomo e skund primar ma Koibene mane oriko mondo mar dhi timo penj. Bang' timo tura no, jamaundu no ne ojwang'o ringre nyako no e puoth niang' ka nyaka sani pok ong'e ndache. Jopiny makono onyiso ichwang' kendo seyo tenda rita makono. Hii shida ambayo tumepata Koiperian ni shida isiyovumiliwa hata na mnyama. Hii miwa ambayo tumecreate forest hapa ya kuja kuwa forest ya kumaliza watoto wetu na kutuangamiza. Miwa iende Kitura. Hapa iwe flat. Na kama haitakuwa hivyo, sisi kama society ya Angata Barekoi tutahakikisha tumefyeka hii miwa kwa kutumia mob justice. Kwa sababu huyu mtoto alikuwa anaenda kufanya mtihani. Ameangamiza huyu mtoto na kuangamiza wale walio darasani ambao hata hawatafanya mtihani na kupita kwa njia iliyo sahihi. Rochruok bende nitie skunde moko kaluwore kod koth mapek. Kata kamano, jagoro mongirore weche mag arita owacho ni gibiro temo neno ni gikedo kod pek makamago. So there are challenges of access to certain places. We had a case in Tana River yesterday, which again was resolved. Yeah, so the short rains have just begun, so we can't. We expect that we would still be able to ensure that the exams get to the schools in good time, because we have also backup arrangements in terms of where we will be forced to do the airlifting of the examinations. We'll be able to do so. Jotelo e migawo mar somo to olero ni nok mar omenda bende en gino makelo ng'ikruok e penj go madhi nyime. Ka omenda mane omigi e budget mokalo mar shillings bilion 5.9 ne gitiyo kod bilion 1.08 e chulo gope ma higa 2024. Gimedo ni gikwayo bilion 3.1 mabiro konyogi e chulo jorito kod jonon penje higani. Like even the 5.9 billion that you allocated us this year, we used 1.08 billion to pay the pending bill of the 2024. So actually this year, we have not started with 5.9 billion. We have started with 4.9 billion. Because we have already written to Treasury to allow for the 3.1 full access to it, the extra amount that came that's supposed to come in the supplementary, so that they can have access to that as we are doing the exams. Duoko mag penj mag KPSEA kod KJSEA ibiro gole dwe mar 12, kamago mag klas 12 kata KCSE to ibiro gole dwe mar 1 higa manyien. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.